Amen. Tina badi malo no sana jalimbe. Wadi amos. Hero. Ruda kiera kendine no ni ber. Ye mondiri tengi mana kodangi majoa. Nyesai kiera dien kendine no ni ber. Ye mondiri tengi mana kodangi musiepe na malamona. Kwamera ni mogundo omiyo nichiwo Yesu monda dia chamengi mano imano mochuere ai wadwa chamgi matimba ni malo ruoth kiera dien kendine no ni ber ye mondiri tengi mana kodangi mama na monyuola Nyasayo umna ruoth kiera kendine no ni longo ye mondiri tengi mana kodangi mowetena japuonje ae orajo wadwa ritie kothwa japuonje ae ritie kothwa japuonje ae ba jokenya ni elweti japuonje ae jakenya to ting badi malo ritie miechwa Yesu yo mondo Nyasaye ritie miechwa japuonje ae omiyo kiera kendine no ni ber ye mondiri tengi mana kodangi majowa baba hai wadi lweti kama gimano wada gimano nakane kigoda lweti wapisha negele hallelujah anange ini jadiera ritenge mana baba na anange ini jadiera ritenge mana Yesu yo Jubada elwen Yesu yo mikono juu Ruth tim koda kambi Nyasayo tim koda kambi baba anange ini jadiera ritenge mana nakimielu wami Nyasaye ritekota Yesu yo ile mageno kumi jateko Yesu jateko tim koda kambi Yesu yo Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jogi ng'eny gini bila. Hawa watu ni wengi, hiki kitu ni kuanza tu. Amen. Dada very fast. Yukibodo gitu ng'eng moro modhiera moro. Beduru ka ang'o mumanye chokruok. Ero racha. Simba ng'oto jini chokruok. Tingi bari malo ne Yesu ratego. Ng'amone no racha kuma entie kone na manye. Nyingi baro racha to kira racha ni ibro nyisa kama ni gole. Bedka. Amen. Pamel witi ne lona nya chifo se donje chokruok osipoto. Hallelujah. Sawidi. Unu bedo ka Bwana. Makata yeduruka. Bwana Yesu asifiwe. Ting namba di malo. Nyasayo gwedho ni munda gwedho giwer mawacho ni injili ber. Nataka kuwabariki na wimbo unasema injili ni mzuri.